Duol makelo ne ratiro mar oganda KNCHR kawuono ne osidho lipot moyango ni oganda jo Kenya osegoyo kang' malach kod rito ratiro mag oganda ahinya e yiero mokalo. Lipot ma osidhi kod jakom mar KNCHR Roslyn Dede okelo kanyakla bad migawo mar obila, duol mar oganda jo Kenya NCIC, riwruok mar kanise NCCK, duol mar IEBC, duol mar IPOA, riwruok mag joneno ILOG. IEBC kod dwaro mondo mi riwruoge kod duonde mamoko osund bad migawo mar arita kwe mondo mi ochakie nonro ne bwok mag jotije mag IEBC nek kod chochni mag koko mane oneno e Bomas of Kenya. E kinde sidho lipot mar duol makene ratiro mag oganda pacho ka mane ochoye kom kod jakom ne Roslyn Dede, lipot mane oyoyo duol mar IEBC, bad migawo mar obila, duol mar riwo oganda jo Kenya kanyakla NCIC, riwruok mar kanise NCCK, duol mar IPOA, riwruok mar joneno mag ILOG. Kenya has made enormous strides as a country in election matters. In some areas it has improved. In some areas, it is still lagging, but sad to say, in some areas, we retrogressed. Duol mar IEBC kaka jakanyo kokale ote mar jakom ne Wafula Chebukati mane osom kod Kipkoech Keitany dwaro ni mondo chak nondo mapiyo e kuom bwok mar apisas mageng lal kod jotije mage mamoko ne ochunegi kendo jwang' ringregi koko mane otimore Bomas of Kenya e kinde lando duoko. Unprecedented threats the Commission and its staff were witnessed during the just concluded general election. These include 1. Abduction and murder of a returning officer, ethnic profiling of staff. You remember even the happenings in the National Tallying Center, where the chairman and commissioners were chased away while conducting their constitutional mandate. Bad migawo mar obila tielo ni tudruok makare ne nitiere kind IEBC, ILOG, NCIC, NCCK kod jokanyo mamoko, wach mane okonyogi timo ikruok makare kendo apisas mag arita kwe ne reto chopo kama dwaro ne nitiere ka bende ne ok gitiyo kod teko mathoth kuom oganda e neno ni chiko lo. It is this lesson role that gave us a seat at the table of critical decision making, enabling us to gain insights on key issues that not only informed but also enriched our internal planning. We started very, very hard to look into this idea of creating peace and looking into inclusivity and looking into recognition of diversity and making sure that our elections will be peaceful. We have stood for democracy, sometimes at great cost, and the voice of the church and the voice of the Christians in this country. Duol makelo ne ratich oganda bende ne oyango ni kata obedo ni osego okang' dwaro nitiere mar tieko machinglo mane oneno kaka rocho kampen, obila rakruok kod jopiny, tamo joneno mag ILOG donjo kuonde mag luto ombulu, chopo masinde mag luto ombulu modeko tiyo kod mwandu mag piny owacho e kinde mag kampen. Ji moko 7 mane owito ngimagi Kisii, Kisumu kod Nairobi kanyakla kod West Pokot, rochruok mar arita kwe Mandera kachiel kod hoho mar okak, nyiewo jolut ombulu kod pesa kachiel kod chiwo chiemo. We documented, investigated and reported on our findings, and our report titled Bound Ballot gives a verdict on the human rights compliance. Bono chik en di ataro mar chike, duol makelo ne ratiro mag oganda the Kenya Human Rights Commission okone duol mar IEBC mondo dinie rode manonene kinde mag yiero. Duol no dwaro ni mondo riwruoge mosebedo kaka ne ratiro mag oganda mondo ne ni otimo kamano mokasore mar neno ni oganda mag jo Kenya orit ratiro margi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.